Machini nyakora kamoro ma intian gi geno ni odiechieng' mari medo teri makare weche manyien mag kage kacha dakika 15 kuom mago mosetimore nyakora mogi to kod mamedo timore odhiambo ma kawuono. Nyinga en George Bati. Gavana ma Meru e thuolo mar adek othechoko e telono tielo mokwongo ma e tok MCS 49 luto mbolo mar thiche oko ka 17 tamore paro makamano. Paro mar abich mar thiche oko oni ochwal kod jalup kweth manok e od burano Zipora Kenya. Giwacho ni Mwangaza ketho chike mag katiba kanyakla kod tiyo marach kod apise. Mwangaza notheche thuolo mokwongo dwe mar 12 mar 2022 mana dweche adek tok donjo e apisi. Kata kamano od bura mar Senate ne orese. Ochako thiche oko dwe mar 10 higa mokalo kendo Senate nochako rese bang' wito dwaro mar thiche oko. Doho mamalo bende noreso chano mar thicho Kawira oko e thuolo mar 4 bura manochwal ne jotend jodong Meru Njuri Ncheke. Coming to plead to the people she wanted to kill in this house. And then Nick Mburugo went to Baita TV, owned by the governor, last night and said, MCAs are planning to burn the assembly so that they can blame the governor. Could we have burnt ourselves here? Are we suicidal? If given an opportunity anytime, I can impeach honorable members, not the governor. They are the people who have really sabotaged the development of this county and not the governor. I'm sorry to say that. Those who didn't vote are 3. And then those who voted nay are 17. And the ayes, those who voted for the ayes are 49. All the members, the results are that the ayes have it and the motion is passed and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Kowuok e gwenge ma Meru nyakora mogi waduoga ne chuny boma ma Nairobi kama jatend piny William Ruto telo nyasi mar chamo muma ne jotend migepe 19 e par jot mare e boma ma Nairobi ma timore tok chenro mar dayo dhoge juma mokalo rumayanga kendo puodhgi gi od bura. Jotelogo koro chako tich ayanga e migepe mopogore opogore. I, Onesmus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will not divulge, directly or indirectly, such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. People of Kenya have made their expectations known in bold terms. They have also made their intolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally clear. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servants. Let me repeat that. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards
of the people's interest and dependable custodians of their resources. Ji mopogore opogore omaki chuny boma ma Nairobi e kinde mobila ne temo riembo jong'anyo mondo owuog e chuny boma. Moko kuom jong'anyo notemo rakore kod obila, gino manomiyo obila otiyo kod iro malungo wang'. Thoth apeyini madonjo e chuny boma odin ka jopiny bende nochuno mondo owuoth gi tiendgi ka gidonjo e chuny boma. Kamano bende chenro mag ohala ne odong' ka ong'ikore ka kuonde ohala mathoth ne olor. Nyakuramogi gin weche ma pod wamedo luoni, kendo ka jofwambo magwa manowuok oko mar ng'iyo ni gik matimore obduogo biro kelo nigi achiel kachiel weche manyien mag ng'ich welo kod oimore. Ka wadhi nyime kopogore gi paro kata luoro mar ng'anyo e boma ma Kisumu kaka nochiki kod moko kuom rowere e bomano. Chal mar boma ne en kaka pile, maonge ng'ikruok moro amora mane obedo e yore mag wuoth kata ohala. Thoth apeyini e boma ma Kisumu ne odich kaka pile, kata seni nyamburko e chuny bomano bende ne odhi nyime gi chenro mag wuoth kaachiel kod ohala. Johala e thoth chirni mayudore e chuny boma ma Kisumu kamoting'o Mbero, Chichwa, Kibuye kod mamoko ne odhi nyime gi ohala maonge ng'ikruok moro amora. Chenro dhi kaka pile e yor safar mar geche nitie, wany ka johala ng'eny gi ka ji oyepo te. To gima nan mondo awachi ni wagoyo erokamano ni Ker William Ruto ni koro gi sama waloseni wenge te nitiere serikande no ma odiochieng' ma kawuono chamo madharani, waneno ka wenge ma Kenya chamo muma moko ng'ini ai party mane kata e dhok mane. Koro medo jiwo mondo obed mathindo. En adier ni gima timore ni samoro ok nyal wuok ka samoro mor ga ahinya, lakini gik mabeyo ka dwa biro gibiro kokalo okang' kokang'. Omiyo wang'eyo ni bang' gik ma kamae kaka timre, Kenya dhi duogo Kenya mokoro nwa paro cha. Wawinjo matek kaka wanokas niki sama tich ok ber ng'anyo nitie, wawinjo matek gi nyithindo, to nyithindo be chiemo e udi, wadhi skul. Koro de wakwayo ni kako semiyo wa ofis matin no dong ng'iyo nwa yore ma pod wamoko kaka wan jo bus park. Wawinjo matek, pesa onge, kaka watibe onge, to ng'anyo kelo tich matek. Koro akwayo sirikal no yie mondo konywa e tije duto mwatiyo. Ng'anyo ok wadatimo, ok wadwar ng'anyo e Kenya misima. Sani wan jo Ruto, kuma Ruto dhiye mwadhiye. Koro wan ndani ya sirikal makoro ok wadwar koko kijendo ng'wononwa, owenwa thuolo wati tich obed maber, stage koro watiyo maber, piny dhi maber, koro wach kokono ok wadwar. Kopogore kod kaka ne jomoko paro ng'anyo ok nobedo e boma ma Homa Bay ka chenro mag ohala kod wuoth nodhi mbele kaka pile. Jodak e boma nowacho ni en sa mar chiwo thuolo ne kwe kod dongruok ka gikwayo rowere mondo owene jatend piny thuolo mar chopo singo mage. Kamano bende girwako gi mor John Mbadi chamo muma kaka jatend migawo mar omenda. What we were struggling for is already, we have seen the fruits of our demonstration. Okay, again, if I want to talk about the situation of Mbadi as a finance minister, I think our president, the Daktari Honorable Ruto, have done to Homa Bay blessing, because since we started this government, we have not seen a finance minister which is from Homa Bay. Sasa kwa hii Homa Bay sisi tunaona maagency tunaona hakuna maandamano juu ukienda kwa nyumba hakuna kitu yenye utaenda nayo kwa nyumba juu umeandamana. Sasa sisi hapa tuko na furaha, tunafanya kazi yetu, watu wa bodaboda naona kama wanafanya kazi yao, watu wa biashara. Mimi sioni haja ya kuwa na maandamano, because tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu, si kupatia kura. So naomba tu watu wetu wakuwa tu na tulivu, wawache mambo ya maandamano sasa, ili tukue na maendeleo. Tukuangalia sehemu zingine ya Kenya anakuwa na maendeleo. Riwruok mar nurses gi jochiw thieth mamoko mong'ere kaka clinical officers obuogo ng'anyo e ndalo 21 mabiro
Kagisayo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kuom rem medo sara jowetegi mane omed lemo dwe mar abich higani. Kaunti no dwe mar abich higani ne omedo lemo jochiw thieth maromo 336 kendo sara margi ne owinjo bed ni medore ka ochakore gi odiechieng' mane giyude barupe mag medo gi lemo. Kata kamano, riwruogego wacho ni nyaka sani pok mano timore. E twak margi kod jofwamb weche boma ma Homa Bay, riwruogego wacho ni jochiw thieth maromo 64 magin kuom jochiw thieth 336 manomed lemo e okang' mokwongo pok oyudo barupego. Wamiyo sirikal mar county government ndalo 21 mondo migi act on these promotions. Kok nyal timore ndalo 21 kaka union, our next course of action ong'ere. Mok danga wach gi ka, lakini wang'ere ni koko timore bang' ndalo 21 then onge tiende mar dhi kata kuonde mag tich go eko. Nitiere clinical officers mano gole payroll sandalo mane wantiere e ng'anyo mano last for odiochienge 100. Bang' kano seduogi e payroll ne gi miss salary mar dwe mar 4 to gi dwe mar 5. Nyaka sani wane dwe mar 8 pok onyiswa gimoro amora e wi arrears monego bed ni chulo jogi. Letters were issued in public, graced by the board chair, the county secretary, and the chief officer of health. And these letters were signed and forwarded by these officers. How comes that after 1 month somebody says those letters are fake? Because if our members go to complain that the letters are not effected as per the way they read, they are being told that those letters are fake. That has never happened anywhere in the country. So it either somebody is manipulating the IPPD or somebody is not ready to follow the SRC guideline. Ywaruok komuoch e kind moko kuom jokony mola e gwenge mag Makalda e sub-county ma Nyatike kaunti ma Migori kod kambi kunyo mola e gweng'no ka jokony mola go ywak ni onge ber malong'o ma giyudo. Moko kuom winjruok mane obedo e kind kambino kod oganda oting'o neno ni kambino mar mula okonyo e neno ni oganda obedo kod pi maler, loso apeyni e kind weche mamoko. Kata kamano, pogruok koro limbo e kinde ma moko kuom oganda koni kambino pok obedo ka chopo singogo. Oko mana kaka wasebedo ng'eyo ni piny onge sani igo baruti odhi sani to gimiye miya wali to kwanza awali walikuwa wanasema wanaweza kujengea sisi kama shule au kuchimba maji, kufanya hivi na hivi, lakini kuanzia saa hii hakuna chenye wanafanya. Yes. Kitu hawa China wametusaidia. Hawa China tuliomba hata school fee ya watoto hakuna, tuliomba maji mzuri ya kukunywa hakuna, tuliomba watutengenezee barabara hakuna. Hii mchanga ndio inatusaidia kama sisi wamama wa jani. Hatuna watoto wetu wako shule. If you know you are an investor, you want to invest in my area, you must do social corporate responsibility to my people. And if you are around to mingle, to exploit my people, to take away our minerals without leaving a single cent, you are not paying the government taxes, you are exploiting everything. That one I tell you, I will do a memo to the ministry. I will brief my Ebo Waziri 001 Joe. Exploitation to my people must stop. Recently there was a demonstration for Gen Zs around, so somebody wanted to take advantage of that. Remove the Chinese must go. Chinese are investors. We are buying everything from them. They can come and invest in Kenya. They have every right. We don't trample on their rights too. Jopur niang' mawuok e gwenge ma Nyanza kod Imbo mar Kenya ywak ni okang' ma piny owacho okawo kokalo kuom riwruok mar AFA mar duoko piny nengo niang' kowuok siling 5,000 gi 900 nyaka 4,950 tan ka tan ok mor gi kata matin, ka gikoni mano dhi hinyo jopur niang' kendo onge ohala ma pur niang' biro kelo negi e ngima margi kaka jopur. Gilero ni onge tiende sirikal mondo duok chien nengo mar niang' kapok nengo sukari odok piny. Okang' ma kamano koro gikone miyo gibuogo mar biro chako ng'anyo kochakore wuok tich mar juma manyien, ka gikoni onge niang' mibiro kaw e puothegi ka itero e kembe rego sukari nyaka sirikal bi winj ywakgi kendo chop twak
kodgi mar kelo winjruok ewi nengo manyien mar niang'. Pur nodhi e kot, jopur nowacho ni ma ok nyal ing'ene ka wapuro, ka wasepuro to onego bed ni ing'iyo cost mar gi cost mar mila eka wadetermine ni yawa kare ere gima onego chulo japur, ere gima onego bed ni factory bende dongo godo. Gin mag timo gima gihero. Kumo mano, ok na adieri, jogo ok gihero jopur niang', kendo ok gidwa ni mondo wapur. Koro wada neno ka factory nyalo bedo kanyo to wan bende factory nyalo bedo kanyo to wan bende waywa chien watamre no koro niang' wakeke beti. Unene ka factory gima gibiro yudo niang' ma gibiro rego. Nikech wang'eyo ni Muhoroni nyalo rego niang' mowuok e Nicholas Estate, Nzoia bende kamano, Sony bende kamano. To wang'eyo ni Kiboso gi Nicholas Estate. Kawasuda ni ten kaunti ma Kisumu ogoyo okang' chwalo chenro mag piny owacho ne joma ong'ol e kinde ma bende gisegoyo ndamo manyime e bero kit ngima joma ong'ol e kaunti no kokalo e lwasi makare. Ka gitwagi ute mag fwambo e kinde romo magalamore e chuny boma ma Kisumu, ten kaunti no yango ni girucho oko chudo mag yango kit ng'ol e ute thieth mag piny owacho kaka achiel kuom yore mag bero chenro mag kawo kwan jok mong'ol e alworano. Kwan go biro konyo e ten kaunti ma Kisumu loso budget mar neno ni jogo ma ong'ol e kaunti no oyudo chenro mag piny owacho kaka dwarore e kuonde ma gidwarore kaluwore gi dwaro mar chik. Kaunti ma Kisumu kata kamano ka gitiyo machiegni kod migepe mamoko chano mar chwalo chenro mag kawo kwan joma ong'ol mageto nyithindo kod rowere mathothne ok chope kuonde mag thieth. The things you saw from the results on the consultations with the caregivers, financial constraints is a barrier. So if then the hospitals are charging for the medical assessment, then there's a barrier. Having that waived today, it will then see more children with disabilities coming to the health facilities for the assessment, and then increasing the number of children that will be registered under the National Council for Children with Disabilities and also within the education assessment centers. With such progressive programs, I have no doubt that we will continue to push the agenda of disability inclusion to greater heights of prosperity, driven by innovativeness and excellence to make a meaningful and lasting impact on the lives of children with disability. Jatug golf William Onyango Odek matugo ne tim mar Nyali Golf Club obedo jaloch kendo yudo otiko mar dhi e piem mar Kenya Open mabiro timore higa manyien. E piem no mar 47 mar NCBA Kenya Amateur Championship mane otimore e alap ma Nyali Golf Club gi kodirani Odek nobedo jaloch kod points 100 ma en bang' yudo points maromre kod nyawadgi Michael Karanja mawuok e tim mar Kiambu Golf Club ma gikone to nodhi kod e final oyudo points 100 ka Karanja to noyudo points 64. Piem no gelo kanyakla jotugo 99 mawuok e pinje mopogore opogore ma gin kaachiel kod Uganda, Rwanda, Ethiopia, India, UK e kind pinje mamoko. Koro totalte an gi plus 9. Ne watae gi jatugo moro mabedo tiluongo ni Michael Karanga wuok Kiambu. Wadhi sudden death 3 holes. Hole mokwongo ayudo pa, oyudo bogi. Mar ariyo oyudo pa, oyudo bogi. Mar adek ayudo pa, oyudo bogi. Kos kanyo koro mana loye. Koro higa mabiro next year ase qualify mar dhi go Kenya Open. Koro kochakre kawuono en mana go practice. Dakika 17 bang' sa 10 nyaka Ramogi giko mar weche manyien mag kagi kacha. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Weche manyien kendo biro ni Eura Demba koromo sa 1 gi sa 3 otieno ma kawuono. Kamano mora maintie ma odwa. Kik idhi mabor, med mana kete ka wiye lwet DJ Vic biro kelo ni chenro man nimba ahinya kawuono kaka Thursday ing'eya koro itugo mana tiende. Nyinga en George Bati. Oriti masani.